Yakora mogi kowuok motenre kod weche mag thieth kod wadonje mamoko motenre gi weche mag arita kaachiel kod mago matimore mar ni arito bedo makare. Mana matin ni seche 72 bang' Ramogi TV timo sigana mapenjo kama nonro ewi ringre ji 42 manoyud kware Nairobi ochope ka achich maduong' Collins Jumaisi Kalusha mane oluchore ma oleny kowuok e tesend obila mag Giri pok ong'e ndache nyaka sani. Okwach kich koro nyiedhore kendo singo mich mar $1,000,000 ne ng'ata ma biro miyogi muya mar kama achijno diponi nitiere. Ka giwuoyo nyakora mogi achijno ne oluchore kowuok e tesend obila mag Giri kama ne ogeng'ne dwe mar 8 higa mokalo ndalo manok bang' tude kod nek mar ji mane oyud ringregi e kware ma Nairobi. Obila koro nyiso ng'ata manyalo bedo kod maling'ling ewi Jumaisi mondo migi muya manyalo miyo make kendo. Kata obedo ni gisingo mar goyo achijno gono kendo lodhe oko kama diponi oponde, penjo en kaka achich ma itudo kod tora makamano ne oleny kowuok e tesend obila kod kabende anyuola manowito jogi biro yudo ratiro.